Serikand moluor ker marwa William Ruto kendo yudore kama kizungu wacho ni Pandora's box. Omiyo koro nyaka to giamua ni gidwa luwo chik koso gidwa luwo chik. Magne options magin go. Number one, claims mokonyo giwacho ni wan pok wabedo served ga. Tinde piny obiro digital. Judgment ama ruling wuok ga court to immediately ma judge otieka ni to bed ioro nigo electronically. Koro gimana nyalo wach ni jatend piny moluor William Ruto yudore kama tek mokalo omiyo to nyaka koro ano amua to amuzi mokawe weche machalo kamae ema biro miyo jopiny biro amua niko chopo 20 after 5 years 2027 gibiro yiere kendo koso gibi yiere en jatend piny mabiro luwo chike koso gibi luwo chike an gi kokora abed ni an one of the osiepene machiegni to anyalo kuodhone ni jatelo luwo chik okotami bedo jatelo maber kendo gie wach ni an to gi kokora anyalo wacho ni Law Society of Kenya gin kare nikech ne kata mane list ni owuok ngur maduong' ne nitie dhano ne yuak kabisa to kara Kenya ni ok en mar dhano 40 kabila 40 dang itimri nadi mikawo dhano nominees 13 mawuok e hoho mar okak tikawo nominees kendo moko 13 mawuok Mount Kenya kocha kasto modongo ti ipore ni wan kaka joluo Nyanza 3 moko to mano wach mise mana tieko hapana wabedur joma beyo kendo anyalo wacho ni anyalo advice jatelo maduong' ni olu mana chik mondo gima katiba wacho ama process malongo ema mondo miyo olu e wachni mana ka kiselero kanyo bathe kanyo bende wechego mabende omiyo ochung' chenro makamano bende oler kanyo yo makare mane ito boke mara